sentiment. Korona oketho piny. Ajuoke dhi chamo muya. Ajuoke tino chamo ang'o? Eh, kata customer mabi onge. Korona ne dhi nyono wan ajuoke. Nyocha koka ayudo agolo yath Tanzania. Yath ma olos gi lach opuko gorogoro achiel, osialo osialo kilo ariyo. Ni ka ng'ato otimo obiro ka oire ni to gimoro modwa timore. Eh, to korona ni miyo. Ji onge kata. Eh, eh. Kara ne koro chal mana gunda to ka kuma ne customer pong' moko a Zimbabwe, moko a Tanganyika. Akia ni moko dine ni. Wakete ne geno samoro onyalo biro. Eh. Aparo ndalo mane ageno bolingo e sala ka nawer gi John Junior. Tata somingi namoki. Karibu don kila, don kila. Don kila. Pero kwero para gimoro. Yebele, yebele, yebele. Don kila. Bed piny, eh, bed piny. Daktari, Sudi ka. Daktari, Kwero abiro para. mondo ikonya. Kwero para. Abiro mondo ikonya daktari. All right. Adwa ni ikonya. Chiega nyocha thaga. Chiegi thaga, chiegi Chiega thaga. thaga marach. Wuo matek. Chiega nyocha thaga. Ang'o otimore? Kadwire kadonjo e ot, chiega goya goya. Wuoda aneno kata ka parne pok ikona gino, kwere nosekona sida mane nigo, ne in gi sida mapek. Ya, daktari. Ing'e ni wan e joma nogero Mount Kenya. Eh. Ma owadga nyong' nyong' owadga nyang' nyong' machogo ema nokwalo rangi mane wirego. Koro ing'e ni yedhe gik mathagi ok nyal chandowa. Koro ing'e ni thagi dwaro yath. Adwaro yath daktari. Koro yath mang'eny ang'e ni iting'o gimoro matin, miya gimoro matin nya. Koso kiwuotho go. Daktari to. Kiwuotho go to anyalo miyi nini nikech ing'e ni ang'e ni dhi kelo. Koro kok iwuotho go, adhi miyi mana instruction mitiyogo. Chiegi thagi donge? Chiega thaga daktari. Kaw onyoso wuon mo. Onyoso? Onyoso wuon mo. Onyoso wuon? Onyoso wuon mo. Kigi ogwal ma jajesi. Ogwal ma jaje? Ogwal ma jajesi. Gorogoro adi? Gorogoro achiel. Chwak yadh gi ndalo adek. Ndalo adek, ndalo adek, ndalo adek. Nawacho ni ndalo adek koso? Ndalo adek, ndalo adek. Kaw ndalo adek. Chwak yadhni. Tijiere mach. Tirudo yadhni. Kaw kulundeng' mokwero gede e bao. En ogede ei pi. Inyalo yudo koso ok inyalo yudo? Eh, daktari man to tek. An makoni koso in mikona. Daktari mano ayie daktari. Kik imiya loki osialo Daktari, sialo. daktari. Kal ya kaw yadhno. Iwire lweti dibiriyo. Iwiro dibiriyo, iwiro yadhno dibiriyo. Ng'e ikete e bwo pilo, ing'e kuma dhakono ninde. Ang'eyo daktari. Motene wiye cha. Ang'eyo. Kaw yadhno kise twe ndalo ang'wen. Daktari. Tiboyo gi jwala tiketo sama nindo to dwaro cha. Kiny weche olokore odhi iri. Ing'e kaka chi Daudi nohero Daudi. Daktari ang'eyo. Ing'e kaka chi Solomon nohero Solomon ma koro wer ni wende Solomon. Nyathini wero na wende mamora wende Solomon. To nono wero na wende mamora wende Solomon. Gimomiyo nohero emomiyo nondik werno. Kiny gokinyi miya duoko. Dogi, dogi ng'eyi. Oh daktari. Dogi ng'eyi. Wadogi. Yebele. Kwere. Kwere. Nakoni ni kwere nyaka gigi nyaka miya yath. Nakoni ni kwere nyaka miya customer. Kendo koro dhi chamo bambo. Ang'e ni customer machielo ni yo. Customer machielo ni yo. Omera ajuoga ni kare korona nokethonwa piny lakini pod gibiro. Pesa ne adhi mielo go inda. Inda. Ne, wunyanda. Donge achul gi banjo godhiambo. Omera wuod ogunja ne temo tiyo tuchi yawa. Hera ema timo kama. Hera ema timo kama. Kamano hera. Omera. Ma jothum tuch. An madong' gi golo banjo. Adhi gol mana gi John Junior. Tutoke mbali na bado twaenda mbali. Igna beauty sani. Eh, to customer machielo no. Kwere nyisa ni ng'ato nie dhoot. Awinjo kwere nyisa ni ng'ato nie dhoot. Ng'ato nie dhoot. Biro. Era gima lich jothurwa dwa pime nang'o? Rom gi gorogoro achiel. Donj kila. Ng'ano ng'iya koso nena ya. Omera. Eh, Lor sim kidonjo ka nikech idhi mayo kwere network mar wuoyo kodi. eh. Kel sim ni ka nikech inyalo mayo kwere network. Donj ibedna ka. To mibiro mana goboko ni in be in ajuoga. Ing'e ni ongielo ongielo mane omiyo ginene mino molo kanyonjo odong' ka mon dhi no ema ok adwa kar ka. Ibiro gi yath nang'o to pok ibiro ir. Ol wach ita. What is wrong? Kwere kwa in fact kapok iolo. Kwere nyisa ni in gi sida mapek. Wuoda in gi sida. Kata irwako mana ogut kwach ogolo koke. Kwere nyisa ni wapim ane gudo ni matin. To daktari moyo, daktari. Kaw kaw gudu Daktari. koro. Koro bedna ka. Bedna ka ipima sama iwang'. Kwere. Customer donjo. Gima donjo kaka gidonjo no. Pimna wach. Ang'o ang'o sida mane mokeli? Daktari. Wuo piyo nikech sa dhi mayo wang'wa. Shita moro aneno ka ni mbele na ka. Dak iwuo king'iyo wang'a. Daktari, ing'eyo, eh? Ni chon Atieno nobiro. Atieno. Eh, to Atieno oriko biro, Ing'e eh? ni kipedho mwanda e bungu. Ah, We wuondri ni moto. Go mwanda tir to wuogi. eh, Dhi ne wach tir. eh, koro, eh? Anindo, Ni nindo. abuok ayudo ka sianda ni batha, sianda. Sianda ma Omuogo nowacho ni sianda ma Eh? ma kochak pim mbaka ne. Eh, ing'e ni mbaka ne sianda ne. In e wi aridiridi ti ywayi be. Ol wach e ita. Sianda. What happened? Mhm. To aleko ni sianda no, alafu Itemo wacho nang'o? Nitie nyako moro itemo sero to chandi koso ang'o? eh, nyako atemo Iluongi ni sere. Atieno dong'. Eh, natino. Aha. To natemo sere. Yani aluonge, ok natemo. In short, kwere nyisa ni dwaro jaber adong'. Eh, eh. Nyako ni nyakure. To donge en Atieno ma jaber mondiso lewni. En atwech jaber. Wan ing'e ni wan ajuoga molony ma nyaka giand ka chief. Chieng' ni osaso del, oseso dendwa. Koso dipo na awiro gige kwerego arucho te. Pod gineno. Yes, yes. Koro kwere, adwa mi jaber. Iwuotho gi pesa di first of all. Eh, daktari, an ok awuotho Ang'e ni nono. korona ogeng'onu. Korona ogeng'onu. Koro uonge pesa. Lakini ang'e ni 1000 nyaka ibedo. Kweri nyiso ni in gi pesa, kel pesa ni ka. Koro customer moro olima ma kata miye yath. Koro in be adhi miyi mana style mamiye go nikech pesa olal. Dong koro mano yadhwa no dong wadhi tiyogo kanyakla kose en ma mare odhi kuongo tiyo. Koro gima itim, yadhna miyi to in ema idhi tiyo. En owuon macha mbaka machielo, ma mbaka ni donge. Koro gima timore niya, kwere wacho ni golo gudu sama wuoyo. Koro gima wacho niya, ng'ina ka. Kaw kulundeng' mang'ino chieth otamo. Ing'e kulundeng' mang'ino chieth dhiang'? Boso yanyi ni ne kaka ing'icho ka kulundeng' mang'ino chieth otamo. Eh, to an Koro be da- kaw kulundeng' mang'ino chieth ota Otamo. achiel. Ochungulo moa e skul gi klas 8 iriwo. Oguyo guyo mana gi buombe achiel. To ofuyo kodhi malo en ji dhi ni to en odhi Odhi kam. riw gi yadhno. Chwak e kendo otuo ndalo 4. Gol piny okwe higni 7. Tek koso ok tek? Daktari, mano aneno ka yomna. Eh, ka tek tiwacho ni tek, ka yom tiwacho ni yom. Amor kodi. Ka yom ni koro. Yadhni koso okwe higni 7. Ichako imure kendo ichako omurore higni 5. Tek koso ok tek? Mano tek, tek. An makoni koso in bikona. Pingo kwere. Kwere jomoko pingi ka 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 Ong'uono waloke ang'o? Ng'ongruok koso ong'uone? Koro yadhni kisekawo okwe higni 5 kaw bongo bo ma jajeshi gima wiye okolo man gi tielo 2 ang'e ni okolo to nigi tielo kadhaa lakini in many ma tielo 2 ang'e ni dhi yudo dalau kocha okolo man gi tielo 2 ng'eny. Kaw yadhni ikike ikike to ginene yath irudo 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 tiluongo nyinga Atieno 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 kata inyalo wero wende nani Anyango nini Jamnazi Afrika Anyanga belema Anyanga belema Anyanga belema belema gombon. Kaw tong', kaw ang'o? Tong'. Ineno tong' ni? Anene. Mari ok mara, ma to pod atiyogo ka. Idhi kaw ikuny puodho ni, iyik yadhni higni 8. Kasto ikaw ter ter, winj ter ter gi winjo wich. Eh? Winy 2 go. Ing'wado mana ng'utgi. Tiwegi kanyo. Gima ikawo Higni 2 ikawo yadhno tichwako. Ichwa? Achwako. Ikawo yadhno tichwako. Wuok idhi ir Atieno. Kisechwako tikete e chupa tiwire lweti. Nyachoki nochake noberana ma.